No chigni kata wan along the equator nyalo bedo pacha moro uonda kamano atimo mos jo Kisumo weche ng'eny mwanyalo yalo nyaka kinyne Simon okatin tang'ena sechwanyo ji mang'eny kabisa mane room ka to nikech ayudo feedback mar Nairobi ni sa koro dhi ka gima rumo kora akaw thuolo gi bolruok te mar gonu erokamano kuom biro ka rombu to akwa ng'uono ni alimitu gisa kora dona kele malo koni mondo atieki nitie gik mamoko manyaka rengi akwa gi muolo gi ng'uono jokanyanam. Governor ami thuolo jopiny oloso to ne ok en gombo marwa ni ji matin molosi ne gombo marwa ni ji gala moro gi owach weche magengo inyalo wacho ang'o? Akwayo ni kik wachapni nikech kamera pod live beda piny samoro Nairobi nyalo miwa thuolo madaka 30 mamoko kendo. Mano aparo ni penjo maduong' gima okelowa kae ni mondo wambe wawinje kuom jopiny kuom gima jopiny wacho to waduto wayiere ni oganda luo sani en nyako misero kite chalo nade to timore nade to dak nade. Nyako misero achiel ni kiwinjo ni dala gi ginie gi koko tibiro luor ni samoro nyako ni ka kelo microphone mar governor okber ken jopiny loso tiwinjo kaka jopiny loso gi gima luongo ni passion dongruok mar oganda luo ne e gima ochuno gi ahinya. Aparo ni anyalo mana yuo wiye kama Dennis Onyango ne lose che. Dennis Onyango ka loso to loso kaka jago mane en jating dai mar Raila Odinga wuon. Tiwinjo ko wacho ni sani nitiere achuogra mang'eny joma chuogo weche matemo baore kuom mosendo Raila Odinga ka dieri mar wach to kwang'e ni dieri ne giwuoyo kata nok giwuoyo. To gima duong' en ni mana kane wacho kwa chako kwa wacho ni sani kik wabed kod lek madongo ahinya mohewo ikwa kata mohewo nyalo marwa. Lek maduong' ahinya ma jaluo nitiego mosebedo godo higni machon kendo mapod nitiere godo sani en neno ni taya nyalo rieny ka luo ka, en neno ni wanyalo loko kit kaka ji odak, en neno ni wanyalo bedo kod udi mabeyo ma ji nyalo dakie, en neno wanyalo bedo kod somo maber makoro nyalo miyo ji bedo ka kendo wache dhok ma ginyalo wachogi, ginyalo loke weche kendo ma ging'etie weche manitie. Koro aparo ni gima duong' ma wuogo kaka wuono en ni wawinjore ni japiny nitiere kamodwa ni mondo chom. To thoth ji moloso ka awinjo ka wacho ni japiny dwa ni mondo mi ochom kama dongruok nitiere. Kok wang'iyo sirikal, kok wang'iyo josiasa, kok wang'iyo ng'ata to chunywa kuongo bedo kod dwaro mar ni mondo mi wachom yo ma wanyalo yude dongruok. Mokwongo kuomgi wasewinjore ka ni dongruok wuok e sirikal, pok mar mwandu wuok e sirikal, to pok mar mwandu itimo gi jotelo ma ochung' e lo jopiny. Jotelo mochung' e lo jopiny gi tayari gi nitie, noseyiergi kochakore e rang'iny mar MCA mang'iyo ward, oyiergi nyaka e rang'iny mar jaod bura, oyiergi nyaka rang'iny mar senators, oyiergi nyaka rang'iny mar governors, to kod mamoko bende mogwele ute bura gi. To kod jotelo mamoko mantie lemo mamoko mag sirikal. Gin tayari gintiere kod ting' mar tero jaluo kama jaluo geto ni mondo mi ochom kar lai mar dongruok cha. Koro aparo ni kanyo kama watenie pek mar wach e okinyi ma kawuono. Okay. Wach mari mogik, Ken. Wach mogik en mani kama koro wakwanye godo no. Twak ma kamagi kik wawegi mana ka kende. Nikech wan wabiro ka samoro wabiro kaka wabiro dichiel ni. To koro kwa wuok to in bende kikundi ni mintiere samoro karu mar somo gaset cha. Samoro karu mar go wuoche rangi cha. Samoro e odi e gweng'u, samoro e kanisa kata skunde kunde murade kata rado mane PTA kata rado mane board mag skul kata rado mane buchu mag anyuola kata nyoluoro. Kuon go pod wamed porie wach mane to ere dwaro manitie ma jaluo nigo. Dwaro ma jaluo nitie godo niya wamed keto jotelo tesre mondo mi giywa dongruok malo kama gintiere cha. Gikele ka to ket gi tesre mane ne dongruok ni kokele to be itime kalore kod gima ne jopiny dwaro mane otim kokalo kuom kawo pach jopiny. Koro mago gin gik manyaka to wamed lando ne jowa mondo mi kik chop kama koro tielo 12 miwinyo japiny kanyange gi jasiasa mak boro jasiasa yud kome mar telo kaito kiny japiny koro chalo kako bedo lalo mar jasiasa mondo mi ogowe loka machielo.